e migepege. Wanono ni matuta ewi jogo eko mabende opodhi odiochieng' makawuono. Kako pogore koda mano, jogo eko mabende ntiere e chiro ma Toi Market kod chichni mamoko Nairobi kae dwaro ng'eyo gimomiyo mach makinde ka kinde wuok e chichni go gine mabende miyo gi lala ma osiko. Bende waiko ni chendo marwa mano mara mine wacho mabende biro bang'e e chendo ni. Wechegi ema wamiyo pek. Gavana ma Nairobi Johnson Sakaja obagi kite e sama no dhirango chiro ma Toi tok mach nego ji 4 kendo ketho mwandu matara. One of my first tasks will be to make sure that I have a sitting with KRA to look at how we can reform that institution, because there was a time in this country not long ago when we were collecting 18% of our GDP. Jaten migao mowali migao mar omenda John Mbadi olero lony mar arieya ma en godo e weche mag omenda kosingo bero migao mar omenda poni od bura opuodhe. Matiyo wani amose inyore mokethre kama to kore ka bing'eni buoga nikech makre kod nini ka binje moka and sawa. With a stable state, I'll be on the front line. I'm not gonna lie to you. Kato bedo ni moko kuomgi nowito ngimagi, moko odong' ka ong'ol, ka moko pod odak gi rem tok ng'anyo. Ruwero singo mar medo sundo piny owacho e lokruok madwarore. Machiegni nyinga Jaelieta jaloko marwa en Belinda Adhiambo. Ote magi chwalono kokalela imaro mar ote machuok ma en 2-3 auchiel 00. Ji 4 yangono wito ngimagi e mach machiro ma Toi mabende oweyo mwandu manengo gi odhuro ko wang' gino momiyo jodak kod johala lal. Elit kod kuyo mar lalno en ich wang' ewi mach masiko wang'o chiro no, gino manomiyo johala go riembo Gavana Johnson Sakaja magiwacho ni miyo gi singo manono ma onge tim. Hii moto inatokanga wapi? Nani huwa anachoma hii soko? Asubuhi anatoka kwa nyumba yake anakuja kufanya nini? Kuchoma soko. Anaharibia watu maisha. Mano e penjo maduong' ma johala e chiro ni penjore ka koro e thuolo machielo gido lal tok mach wang'o mwandu gi okinyi makawuono. Last year tulichomekewa mwezi wa 6 tarehe 10. Leo tena tumechomekewa tarehe 3 mwezi wa 8. Anatujui ni nini inaendelea kwa hii soko. But mahali imefika sasa ni viongozi wetu wa hii soko ndio wanatuchomea soko. Gino mamedo gi mirima en ni kawuono ji 4 wito ngimagi e kinde mane gitemo reso mwandu gi. Kawa biro gi pikipiki to wadonjo wachako golo lewni. Karamacho sechopo machiegni tok ne wanega. Koro kane jaoda wuok mokwongo gi msigo mokwongo. Tawinjo koko ni wuogo na sim. Wuogo macho sechopo abongiso nyithindi nadi kisetho. Tangiso joma wan go nyaka tich abili giri jomo tho sanigo. Angiso gini wuogo macho sechopo kae. Koro anang'e ni giwuok nikech ji koro aringo to jomoko podho piny, ji wanyono misike be nie ndara kama. Tuko na uchungu sana. Because kama hii ni mambo ya binadamu ambano tufanye kitendo kama hii, wazee walie wa mama walie, tuitupoteze mili 4, wale ambao watu ambao kwa wanakuja kuokoa mali zao kwa vibanda warudi wachomekee kwa vibanda zao. Johala go wacho ni yuarok mar telo mar chiro no ema dibed ni kelo wang' makinde ka kinde kano se siemgi ni masira nyalo biro negi. On Tuesday ndo tulipewa warning. Hii wiki hata tujafanya kazi kwa hii soko. Na saa hii soko imechomeka. Tulianza kuuziwa uoga on Tuesday. Tukaambiwa tukue careful. Sasa leo Friday usiku tumeamkia kama soko imechomeka leo Saturday. Johala gi wacho ni ngimagi medo mana thirno kaluwore ni koro kata hola manigi kao kaluwore kod masira mahiga mokalo pok gichulo. Sisi wote tulikuwa tumeweka stock. Hata jana tulifungua bills. Tuliweka stock. Na tulichukua loans. Hata loans za last year wenye kulichomeka hatujawahi maliza hata leo. Tunaweka stock za zile mtu unangoje tuweke stock ukija ukishaweka stock vizuri umeona sasa uko sawa wanachoma. Sasa tunafanya nini shwali? Gidwaro duoko ewi mema kinde ka kinde mawang'o chiro no. Tuko na uchungu sana kama kitu inafanyika hii alafu hiyo inaenda tu hivyo. Sasa tunataka saa hii DCI, we are calling upon the DCI afanye thorough investigation, na kama mtu yeyote ambaye amepatikana alihusika na hii moto ya Toi
achukuliwe hatua kali kabisa. Ichwang ewi lalni nomiyo giriembo gavana ma Nairobi Johnson Sakaja manochopo kanyo kagiwacho ni okomigi kony mora mora nyaka ne mach chakwango chirono. Sakaja alisema last time anaunda road, akaunda barabara ya soko na akasema in case of emergency gari ya fire extinguisher inaweza pita ikapita. Si leo kulikuwa na barabara, gari iliingia soko kweli? Muliona gari soko? Hakuwa na gari. Tokwuok e chirono, Sakaja nogolo ote e yor andika kotimo mos ne lal ma johala go noyudo kowacho ni kaunti ma Nairobi biro konyogi e gedo. Omedo ni okinyi ma kawuono e kin saa 9:30 nyaka 11:30 ne nitiere mee 5 mopogore manomako Kayole machiegni kod Naivas, chiro ma Umoja 2, Mathare 4A machiegni kod Air Force, Bondeni e Kibra kod mano Matoi. Jod bura ma Embakasi East Babu Owino ma bende nolimo chirono owacho ni gilu chudo ma kaunti ma Nairobi owinjo migi kaluwore kod chik. County government ya Nairobi iko na zaidi ya 900 million. Mtu yeyote ambaye kwa katika emergency fund, mtu yeyote ambaye amechomekewa lazima apewe, kama ni kidogo ni 500,000 Kenya shillings. Jatend migao mogwel mar omenda John Mbadi okaw chung' motegno ni ka opuodhe kod komiti makete ratil jotend migepe mogwel odhi kete lela winjruok mar hola duto ma piny Kenya nigo ne jo Kenya. Mbadi bendo nyiso jo Kenya mondo kik bed kod luoro mora mora e okang' mar doho mar apil mar wito chik mar omenda ma higa 2023-2024 kowacho ni od bura nyalo duoko fundi moko mag chik ne od bura bang' ka opach jopiny kendo puodho. Jafomo marwa Chris Owino luwo chenrono e od bura kendo leronwa ni Mbadi osingo mar timo lokruok masipwap e duol machoko osuru KRA kaka yo mar dino rode ma omenda lalgo mano kar siko medo jopiny usuru. Kowuok e gwenge mag Seka e gode mag Gwasi e kaunti ma Homa Bay nyaka e od bura mamalo, John Ng'ongo Mbadi ochopo e nyim komiti maketo e ratil jotend migepe mogwel kod chia. Bet mare, buonjo mare kaachiel kod sut mare ne yango wach achiel oikore mar nyiso twang' mare kendo duoko penjo e wi telo ne dero maduong' mar piny Kenya. I, John Mbadi Ng'ongo, do swear that the evidence I shall give before this committee on the matter. Maonge deko, Jalop Speaker Gladys Boss ochomo Mbadi tir kod penjo e wi ligangla momanorego mar tieko wich bar maduong' mokwako piny Kenya e kindeni gope mohewo trilion 10. Gichia kod lony mar e wi weche mag ochumi, Mbadi oramo ni ka opuodhe okang' mare mokwongo en nono gope mag Kenya mar yango adiera maggi kaachiel gi keto ayanga winjruok mag gope duto mag Kenya ne jopiny kaka yo mar keto ler e wi wachno. As a matter of fact, I've asked myself, if Kenyans owe people money, why can't Kenyans know the people they owe money, how much they owe them, and what is the rate, the level of interest for each loan? Chia kod lony mar John Mbadi e wi weche mag ochumi onenore odiochieng' alanga kama ne onyiso jo Kenya mondo kik bed kod kibaji moro amora bang' doho mar Court of Appeal wito oko chik mar omenda mar 2023-2024. Mbadi olero ni okang' ma kamano ok dhi rocho chenro mag sirikal nikech chik mar omenda mar 2023-2024 ni kod fuondni ma ochung' kar kendgi ma inyalo duok e od bura bang' jo od bura kawo pach jopiny. Finance bill is an omnibus amendment bill. We have about 5 or 6 legislations that finance bill usually amends. This house should help me bring these legislations directly touching on these specific statutes. We don't have to have a finance bill. Mabiro banki honko kod kibaji goyo sirikal kod oganda jo Kenya kaluwore kod okang' mar doho mar Court of Appeal wito oko chik makamano e kor jumani. Achiel kuom wich bar maduong' mosechando piny owacho mar Kenya Kwanza en rem mar duol mochung' ne choko osuru KRA mar choko kwan osuru magigeno choko. Kaluwore gi John Mbadi, KRA osebedo ka rem choko osuru moromo nikech sirikal ok osemiyo apisas mag KRA tiegruok madwarore kaachiel gi tiyo kod lony manyasani e choko osuru. One of my first tasks will be to make sure that I have a sitting with KRA to look at how we can reform that institution. Because there was a time in this country, not long ago, when we were collecting 18% of our GDP as taxes.
Today it is 14%. If we could just increase from 14% to 18% of GDP, you will be adding about 600 billion to our revenue base. So you will be reducing the fiscal deficit and the fiscal gaps that we have. Mbadi wacho ni yo maber mar neno ni KRA ochoko osuru moromo en dino rode ma osebedo ka itiyogo e kwalo osuru mag jopiny ma ok medo jopiny osuru kinde ka kinde. KRA is like a cow which we milk without feeding. We have a provision that 2% of our revenue should go towards building capacity of KRA, but we don't do it. Look at the system that KRA is using at the moment. It needs re-engineering. Kaka yo mara kore aching kod midhiero mag gope mag contractors ma piny owacho nigo kata pending bills masani ochopo siling bilion 660. Mbadi wacho ni e bwo telo mare onge bad migawo mar sirikal ma ibiro yiene mar chulo gope manyien kapok gitieko chulo gope machon. Bende osingo matero e doho apisa moro amora mar sirikal ma ibiro yudo kod ketho mar lewo chulo gope e wang' sa. I will make sure that we have a system in place which locks anyone who attempts to pay a new bill and ignoring an old one. The system can lock you out. So that first in, first out. Mbadi bende oweyo jokanyo mag komitino ka guonyo wigi bang' wacho ni onge pek modhi yudo e keto e tim chenro mag dongruok mar bottom up, kata odoko ni en jakanyo mar ODM ka olero ni onge pogruok maduong' e kind manifesto mar ODM kod UDA. Bottom up is actually a concept of UDA, read Kenya Kwanza. But I want to tell him that if you look at the philosophy of UDA and ODM, there is no difference. Actually, the two are social democrats. Yes. Nyakwara Mogi, olemo okluar mabor kod yiende. Mana kaka nyinge, John Ng'ongo Mbadi osebedo ng'ama ng'ongo e duond bura mar ODM bang' bedo jakom margi kuom thuolo malach. John Ng'ongo Mbadi osebedo ng'ama ng'ongo e od bura bang' telo ne komiti mar od bura mochung' ne ng'iyo kaka piny owacho tiyo kod omenda mag jopiny. To koro sani, John Ng'ongo Mbadi dhi bedo ng'ama ng'ongo moloyo poni komiti mar od bura motelne kod Moses Masika Wetangula opuodho nyinge kendo miye thuolo mar telo ne migawo mar omenda. Geno mar jopiny en ni John Ng'ongo Mbadi dhi kelo lokruok mang'ongo e migawo mar omenda kendo chiero ochumi ma pacho kae. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Buildings, Nairobi. Jatend kweth manok machon Opiyo Wandayi ogolo singo mar ng'ado oko lesen mag kembe mag ji giwegi mosebedo ka uso ne kambi mar keyo teko stima pacho ka Kenya Power teko stima. Mano kaka yono ero maduoko piny nengo mar stima. Ponono no puodhe kaka jatend migawo mar teko. Wandayi owacho magi e kinde mano chope nyim komiti motelne kod spika mar od bura Moses Wetangula. Kabende owacho kanyero ni migawo mar teko e Nyong'ong biro keto migawo mar teko e Nyong'ong kowacho ni ndalo magi orumo. But eventually to see to it that in the new dispensation, if such licenses are to be issued, there must be conditions. That you get a license, but you have got certain terms within which to play. That is one. Two, it is this animal that we call take or pay. These are IPPs which have been given, which have signed PPAs, the power producing agreements, with Kenya Power and Lighting Company. And the agreement is such that whatever they generate, you either take it, or if you don't take it, you still pay for it. So really, that is not sustainable. And they are very, very, very long-term agreements. Some running to as long as 20 years. Again, I will have to engage the Office of the Attorney General on how to deal with this. But eventually, because I'm aware that there is currently a moratorium on the engagement of IPPs following the Presidential Task Force on PPAs that was established here in 2021. Even if that moratorium is lifted eventually, we shall have to ensure that whatever PPAs we get into do not put us in that or in such a situation.
E odiechieng' mar adek kawuono chenro mar dayo dho jotend migepe mogwel nodhi nyime ka jatend migao mogwel ne migao mar ohala Salim Mvurya nochopo e nyim kamiti mar od bura mochung' ne chenro makamano ka bende noseye ni ok osebedo kochiwo ler makalre kaluwore gi mise mosechwalo e kinde mane en jatend migao mar mwandu miyudo e bwo lowo. Komachielo jatend migao mogwel e migao mar limbe Rebecca Miano bende nolero chenro mobiro chwalo e migao no poni opwodhe. Sharon Ong'ao gi ler mathoth. Kane ochopo e nyima put mar od bura mochung' ne gwelo, jatend migao mogwel e migao mar ohala Salim Mvurya ne ochako gi lero mise mane ochwalo e kinde mane en jatend migao mar mwandu ma iyudo e bwo lowo. We have now an organized licensing system where investors apply through the online cadastre, and then we have structures that review and recommend licensing. I provided leadership in gazetting 29 artisanal mining committees that will be giving permits on the ground so that people do not have to travel away from where they are. E kindego Mvurya nose kaluwore gi dongruoge mane ochwalo. Wirani mise mane ochwalo e kinde mane jatend migao ne ok winjre. But I think it confirms what the president said, that you had very poor communication because you've done great things, but no Kenyan knows about it. I want to put it to you, and you will tell us whether you actually did fail in communication. And if you failed in your previous ministry in communication, what would you say to convince Kenyans and us that you will not fail in communicating what you are doing for our country in the new ministry should you be approved? We will be able to use those channels of communication to ensure that we get everybody on board. Ne otiyo gi thuolono mar singo ne Uganda mapacho ka moko kuom dongruoge mochano chwalo pono yiere kaka jatend migao mar ohala. And one of the critical things I want to commit we bring in this house is the Trade Development Bill and the Trade Development Policy that is going now to provide a clear dichotomy about the foreign and the local investors. We put it in law. Kalure gi seyo mar mibadhi, noluoko nyinge koyango ni mwandu ma entiere godo, bende nomedore gi siling milion 38 e kinde thuolo mar higni 2 nyaka siling milion 158. When I was governor, have not been brought to my attention. I have not heard from any government institution alleging misappropriation. What is your net worth? 158 million. Komachielo, jatend migao mowal ne limbe e pacho ka Rebecca Miano olero moko kuom chenro mobiro kele migao no kopwodhe. If I am approved, I will undertake to conclude the work that is pending on classification so that we have an objective classification system that has integrity and that will enable our hotels compete globally with a population of 55 million and counting, and our tourist data of about 2 million to 2.3 million visitors. That confirms that Kenya is punching below the weight. Miano nokete tago maliet mar lero gimomiyo kuonde limbe mamoko e pacho kae ne omed nengo gi e chakruok mar higani gigi mochano timo kopwodhe. The stakeholders in that strategic discussions did recommend that there should be a review of the rates that are applicable so that there are enough finances to develop Masai Mara, to maintain it, to modernize it, and do all that appertains to make it more sustainable. Achiedh nade machielo mosenene kinde thuolo mokalo e migao mar limbe e pacho kae en rakruok e kind jopiny gi le mag bungu. Wach ma Miano wacho no biro miyo pek kopwodhe. We need a lot of civic education and information on the coexistence between human and wildlife. On the matter of compensation, we need to streamline the procedures to make them more efficient, to improve governance so that the people affected are compensated on time, with integrity, correctly. Chenro mar dayo dho jotend migepe pod dhi nyime.
kendo chenro makamano igeno ni biro rumo odiochieng' makiny. Sharon Ongao, Ramogi TV. Ng'anyo mosebagi pachoka kod rowere mag Gen Z e thuolo mar dweche 2 sani koro weyo ka moko kuom rowere thiedho adhonde, moko kuom gi odong' gi ng'ol, ka moko to nowito ngimagi kaluwore kod rakruok manobedo e kind obila kod jong'anyo. Moko kuom rowere gi kata kamano oniano ni luchgi ok bi dhi nono kendo pod gibiro dok e ng'anyo. Ripota marwa Cynthia Onyango nolimo moko kuom rowere manoyudo hinyruok mopogore e kinde ng'anyogo kendo losonwa siganani. Safar marwa chakore e kar dak ma Donholm County ma Nairobi. Ka warado kod Pascal Ochieng, achiel kuom jogo ma lisasi nomako e kinde rakruok mar obila kod jong'anyo e ng'anyo manobagi kod rowere mag Gen Z tarik 25 dwe mar 6 higani mar kwedo paro mar chik mar omenda ma higani. Kopogore kod jowadgi mamoko, Pascal leronwa ni ne ok en achiel kuom jong'anyo e chieng' manorodhno kod masira makamano. Nauso pi, nan ja oking, nauso pi. Kech mane kaka wakonyere kaka. Samo kadhi skul takonyo mama, adhi ta uso pi. Koro an aonge kata gi baba nosetho. To pi ne mama mo konyore kodwa kae. Ouso mane mo chiemogo. Samoro mane be ma chulo na go school fee. Koro an nadhi atiyo ga tijno samoro akonyego kayudo matin tin. Samoro be ma idhogo fare kadhi skul. Mana kaka opil mach, bunde ne omuoch kendo lisasi ne omako jogo mane kia gima dhi nyime kod jogo mane ong'eyo. Napo mana ka gimoro ogo bada kaneno ka ni ji ringo. Apo ka gimoro ogo bada maluar piny. Pascal lero ni lisasi nogo bade kaeto opiachore nyaka e ikore gima koro owe kod rem matamre gi nono. Kaka naluar piny no nalalo teko to nayudra mana ka an osuptal ma Kenyatta. Kanye mana teko noduoge to kanye mane awinjo ni an nogoyo risasi mokalo modonjo nyaka gika modonjo nyaka but dhi chunya koni. Koro kanye manogole to koro kai ka koro makra maka to lit to ka omakra maka olit to chalo gima okuot gi iye. Koro gano be gima buogo chunya. To tani be koro rama chakre kai kuma nogol go risasi ogoni nyaka korka nini koni lweta koni to riwni sate an awinja rem onge sama ok awinj rem. Kata obedo ni Pascal ne oyudo thieth e od thieth maduong' mar Kenyatta, pod owinjo gima pok ochango gima omone kata mana dok e sikul. Pok nadok e skul nyaka ne goya risasi. Nomona dok e skul nikech onge kaka nyalo dok, onge kaka nyalo ndiko, onge kaka nyalo lweta manogol risasi. Sani ok nyal mako gimoro amora. Neno wang'a to lit to remo. Kata thieth malong'o pok ayudo maber. Pascal koro kwayo kony mar manyo thieth komachielo. An koro nakwayo ni ka ng'ato nyalo mako bada mondo ayud kata thieth maber, konya kata school fee, ema akwayo kata ka nyalo yudo ng'at manyalo mako bada maber. Hinyruok mar Pascal okelo ng'ol maduong' e yodgi kaluwore ni kata mana menyo koro obedo matek nikech min gi kawo seche mang'eny e rite. Yani en gi stress ok dhi ga tich nikech samoro ng'iya koro pok nodogi ga tijeno nyaka nayud chandruok. Koro dhi mana kidam to boduogo piyo. Kang'eno koyud maber kaka noyudo ga chon. Kilomita machuok kowuok kama Pascal odake, wayudo nyawadgi Stephen Noel. Stephen sani tiyo kod kom makende mar joma ong'ol tok yudo hinyruok e kinde ng'anyo. Kopogore kod Pascal, Stephen ne en achiel kuom jong'anyo kendo ne en kod chenro maler ewi wach mar monjo od bura mamalo. Tulikuwa tushapata hizo information, kwa tunajua vile kutaenda. Iko tu target iko kuingia parliament, unaona. So nikitoka kwa nyumba, kwa najua leo tunaenda tao. Tutrai kwenda parliament. Kulikuwa na police type mbili. Kuna wale wenye walikuwa civilian na kuna wale hao wenye walikuwa tu wamevaa uniform. So hiyo commotion ilianza.
kuna watu tuliona wameshutia by the way. There's a guy mwenye alikuwa amevaa nguo ya white. Juu chini ilikuwa kama overall hivi. Alipigwa risasi ya kichwa. Stephen Leroni, rakruok mapek ne omuoche kindo bila kod jong'anyo, kayuak mar lisasi nosaso lwasi mar od bura. So kulikuwa risasi na tear gas. All of a sudden, environment ikatan moshi, kelele. Vurugu ikakuani kwa na commotion hapa na pale. Kila mtu anakimbia direction huwezi juu unaenda wapi juu. Mimi niliona mwili kama mbili. Robo alikuwa amevaa nguo ya white overall. Na mwingine pia alipigwa na sniper. Stephen kata kamano nyaka sani pok ong'eyo gino mane ogoyo tiende. So mimi katika hiyo hali ya kukimbia kitu ilinihit hapa kwa mguu. Nisikujua nini but hiyo force. Mimi hata nilifikiria nimegongwa na gari. Hiyo force. Tok bedo Kenyatta kuom jumbe ariyo kendo timne bero, Stephen nowe thuolo mondo odhi ochang pacho. Mimi nilikuwa wa 167 nikaka Kenyatta for 2 weeks. Hiyo time yenye nilikuwa emergency kunipiga x-ray walipata nimevunjika distal femur yangu hapa juu. Ilikuwa imevunjika. Ndio maana mguu yangu ingeweza kumua. Remni duto kod achiedh nade kata kamano pok oloko pach Stephen e wing'anyo. Ingeenda. That's how bad it is. Ingeenda. Wachni osir kod Michael Mbugwa manyaka sani onge lith lwetene ariyo tok gimoro goye e kinde ng'anyo. Yeah, with a stable state, I'll be on the front line. I'm not going to lie to you. Because I feel like most of the things we are fighting for, as much as we say they've been adjusted to the way that we're not wanting them to be adjusted. Michael ogolo siem ne sirikal mondo lok chenro mage obed makare ka kamano to gidok e ndara. Now, what he needs to know, he's handling new softwares. These are new mindsets. Let's change the system and see where the system is going to go. The firing and the re-electing I feel like it was a mind game. Kaluwore kod chenro mag rowere mag Gen Z, ng'anyo machielo mar sundo piny owacho opang tarik 8 dwe mar 8 higani, ng'anyo motisi ni nani. Nyakwara Mogi, ka chieng' indiko sigana mar Kenya e ng'anyo manotimore pacho ka tarik 25 dwe mar 6, gigo manotimore apaya ni ma Parliament Road nodong' ka sigana. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Ene sigana no mabende koro poda imed go mano mana moko kuom rowere mabende ne okalo e weche makamagero kamana nya Cynthia Onyango. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua kwa joket mwandu mapacho ka kod mawuok e pinje ma oko mondo ket mwandu gi e sekta mar limbe mondo okony e medo kwan welo malimo Kenya ochop nyaka 3 million e giko higani. Gachagua bendo kwa josiasa mondo duok piny liet mar siasa mondo piny Kenya omed lombo welo. Gachagua ne lose kinde yao kendo magawa ma Treetops Lodge mantiere Aberdare National Park County Manyeri. Magawa ni nolore higa 2021 kaluwore kod midhiero mar midhusi ma corona. For the first time since 2019, we have reached and actually superseded the 2 million mark that this country achieved. So what this means is that the tourism arrivals in Kenya are on an upswing. And Your Excellency, we are working overdrive at Kenya Tourism Board to drive these numbers to at least 3 million. We want Kenya to be peaceful. So we want to call upon everybody, all of us in the political space, to tone down so that we have the right political environment. We have security so that our visitors can come and can view Kenya as a safe haven and a good destination for tourism. Jokanyo mag ODM mamine mawuok e kaunti ma Migori kod Nairobi koro kwayo telo mamalo ma duond burano mondo oneni orito chik mar 1/3 gender rule ka gitimo yiero mag jotend ODM e thuolo manyocha jokanyo ma ogwel kaka jotend migepe oweyo. Mendi giwacho ni mondo mi ODM obed kod mbii mowinjore. Millicent Adhiambo miyo waler mathoth. Kane giloso e boma ma Migori, minego
ne onyiso tend ODM kotelnegi kod ogai margi Raila Odinga mondo oyiere bende joma mine e thuolo mag telo masani odong' nono kaka kom mar jalup jatend duond od burano kata deputy party leader gi dho ngere. Baba wuonwa kod joma chuo ma Migori County wamama osechung' kod party mar ODM nyaka kama wagike ni wan gi kwayo ni wang' ni joma chuo oungwa lwedo mondo giminwa Mama Gladys Wanga deputy party leader. Chuo sebedo kakao ga koma party leader ni. To dhako pok no wuok oko mokao party leader ni. Deputy party leader jakom miwa deputy party leader. Bende negi yango ni gisebilo kendo temo telo. Gino mamiyo gin kod chia kod chir ni achiel kuomgi ko biro yier kaka deputy party leader mar ODM to biro neno ni kwan mine mabiro wuok oko laro lemo mopogore mag siasa biro dhi malo maonge luoro kata kweda mora mora. Wasekedo ne party ndalo mang'eny to pok waneno gima bera inya mosetimore kaka koro ne timonwa ni. Wagoni erokamano nikech ne waneno kiparowa kaka joma mine. Pile osebed kiweyowa oko to sani party mar ODM ne uparowa ma umiyo Amilo Gesa kom mar minority whip leader. Wago erokamano baba itimonwa tim maber. Wan koka joma mine koro wan gi duol wanyalo wuoyo. Kae kaunti ma Nairobi bende mine mag ODM koro dwaro mondo duond od burano odew joma mine e kombe mag chamano tok jotelo moko ne gwel mar kawo lemo mar jotend migepe. Mine mag ODM go lero ni koro ber mondo ODM odew mine mosetiyo matek ne chama kaka gavana ma Homa Bay Gladys Wanga e telo mag chamano. We do recognize and support the appointments of the following women by His Excellency, the President, William Ruto, and our party leader, Honorable Raila Amolo Odinga. Dorcas Owuor, Attorney General of Kenya, Askul Moe, the CS East African Community, Honorable Millie Odhiambo, Minority Whip. Baba, tunakuomba wakati mtakaa kama ODM kwa uteuzi yale amebaki, tunaomba ukumbuke wa mama. Magibiro Tokwelo mag jolup jatend chama mar ODM, Asanjo kod Wycliffe Oparanya, kaka jotend migepe, gino maomiyo ODM sani dhi nyime gitimo lokruoge e duond od burano. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Report no mar Millicent Adhiambo terowa e yueyo wa mokwongo kama piyo piyo Jackton Odolwa Odando manu wuod Imbo Nyamonye wacho ni yoro mos ne family Jokawanjare e dala mar Imbo Nyamonye. Makaluga japenga achiel mar Abom Center iwacho ni nene yoniro makare kendo imor kod chenro. Auki Diboka Anteriani Masai mos ne jaodi Nora Morin Mary Owiti Michael Anyanga bende iwacho no yudane ote magi. Andaro Yongo Kantera Sembo Ndwara itimo mos ne rawera mabende oyudo hinyruok no. Kama chielo en Marikae inyisa kendi ni Jael Mendi William Nyadawa Kantiere Kakamega amor gi weche manyien machopo no maber. Mbadi koro oti wacho ni pesa nindo mana asego. Machielo en ote ni Mano Kanyero inyisa ni Jael weche mag ng'anyo to kelo hinyruok mathoth meduru kelo siganda rowere makamagero kamana inya kuom ote mari wadhi yueyo ka waduogo to waduogo koda chenro marwa mar mine wacho kikidhi mabor. Could have been done with your part of the bargain. I cannot. You bail out now. You get nothing. Follow the story of Yokubu who blackmails his neighbor. No one is too poor to have something to give. What are you talking about? Wait, please. In addition to everything else, he commits a sexual assault against Stella. I know you've been sleeping with my son. He did it. Who did what? He told me he was going to kill me if I told anyone. What are you doing in my house? We are pregnant. How sure are you the baby is even yours? Now Stella is pregnant and a lot more truth is about to come out. There's this secret. Story, not to suspense. We have another brother. View Sasa brings you an exclusive series, Dreadful Twist.
eka video na post pale NGC. Kochopo ngeso kangeso, sang'wen otieno. Ikri mondo ibed gi mor kendo ilo, kiwinjo kendo ineno chenro mar thum dag mor. Kama nyasi bironi e ot kama intie. Wayudo Lindra Mugi Nyanyakach, katayo chenro gi DJ Local Instrumental. Thumbe mamit, jower kod jomiel, ma chenro ma ok dier ni obai. Ket alama e kalenda mari, kendo warome chenro mar thum dag mor. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani. Sama gari ofundoro ji mang'eny, koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanyo. Nonro mamulo ratichi. Somo kende oken kamoro mibro wach ni ng'at mosomo ni dongere wacho ni ng'ani dhi succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iro curriculum design uchinj e chenro mar rameny piny sa 1:30 otieno. Wan oganda luo nyaka wakoro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo ni gi Lydia Okeyo. Nyakoro mga jo ng'ato ak mar rameny piny. Chik bai. Baba shuka leo. Nyasaye ber kendo romo adenda. Wagweli mondi bed kodwa Jumapil ka Jumapil. Duog chunyi kendo irit chunyi. Paro mora mora minyalo bedo godo machando pachi ma ok ni kare. Keti embele Yesu. Roda Nyarko Kitmo, Ben Otiende, kod the Chwalist Won, Ken the DJ. Tayo ni chenro makelo ni wach maloko ngima. Injili kalo. Kochakore sa 12 okinyi. Manera Mugi TV. Nyakwar Ramogi, bende ing'eyo nonro mar gweng'u. Jakawine mano chako ya mulo. Kisumo en kama ne ji biro dwere. Ati dogo ni biro sumo. Kata mana kaka ne ochakore. Chakruok mar got Ramogi nowuok Uganda. Kaluwore kaka ne Ramogi owuotho. Tich ariyo ka tich ariyo, Millicent Adhiambo. Machiegni e chendo mar ng'e gwenge wakatielo makawuono, wakelo ni nonro mar gwenge yo Koloni kendo mi lere nyinge, chakruok kachiel kod humb gwenge mopogore. Kisumu nowuok kuom nying mar Kisuma. Ei manyaka kaendi, umbe landore kod ang'owa. We wawinj anena. Sa 3 otieno, Manera Mugi TV. Piny koru to rugi mage. Weche manyien. To chuny mbaka en nyiero, ywak kod muodo lak. Matwak kod duond jopiny. Nyakoro Mugi jong machiegni neno weche manyien. Ma en rupiny kod mbaka oromo. Era Mugi TV. Siganani medo minore gi weche mag miriambo kod miganga. Meher kaul gil, ini biro timang'o? Kare. To joma onge ketho ema hinyore ahinya. Kuom higni 5 ne in kanye, baba in bende ni wuonda kae. Weche hera medo bedo matek kendo mapek. Akwayi ni mondo in iwuog e odni sani. An naseche iko kaka Samaira gi Sara biro timo arus. Kata kamano, joma oherore ok nyal pando heragino. Andisora. Aber. Avatar. Ewi magi duto, nyaka joot achiel chung kanyakla. Ere kaka unyalo timo joma richo ka? An awinjo kan gi wich kuot mang'eny ahinya, adwaro mondo atemo kaka untie kae. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso, sa 2:15 otieno. Manera Mugi TV. Wuoth mar manyo chang. Wawuoth e piny mar thieth
kokalo e wang' jogo mosedake. Thieth sani nitie Kenya ka, dakteche nitie, masinde nigo mwanyalo thiedhi michangi. Kata ibed jachiw thieth, kata mana jalno madwa ng'eyo gik matimore e sekta mar thieth. Wakolo pat jolony ka wayudo sigana tok kode marochere. Waweuru keto reputation mbele ne ngima mar ng'ato. Ng'eyo matut e weche mag thieth chako gi goyo mbaka. Advice jowani ne uru penj laktar mondo ing'e kuma inyalo konyorie kapok iyumba. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Tarik 1 nyaka tarik 7 mar dwe mar 8 higa ka higa en juma achiel mabende iwacho kanyo ni en juma mano mabende ijiwo dhodho nyithindo. Ang'o momiyo dhodho nyithindo en gino mabende igone siboi, en sigana mabende igoyo kamano king'iyo ni mondo nyithindo obed kod ngima maber magidago mabende ginyalo kedo koda tuoche mopogore opogore. Kaluwore koda nyasino, kaluwore bende wantiere e jumano mano mar dhialo dhodho nyithindo. Antiere e mine wacho kawuono koda achiel kuom mine matindo mabende osekawo ng'ala mambele magiwacho ni gin gikawo thuolo ok mana dweche 6 kaka dwarore makalo higa achiel ka gidhodho nyathigi. Wadwani mondo wago kode mbaka onyiswa sigande kaka osebedo pek mabende osekale kanyakla kod jiwo wa. Erokamano ahinya Irene Olwande kuom tudu kodwa odhiambo makawuono oimore. Oimore na ahinya Jaileta, amor bedo kodwe chenro makawuono. Erokamano ahinya Irene, mana aparo alieke matin to inyalo mana mede matuti no wuon. In gi nyithindo adi to isedhodho gi kuom kinde maromo nade? Koro an gi nyithindo 3, nyathina mokwongo first born na nigi igni 7, nyathina mar ariyo nigi igni 5, to sani nyathina matin last born na ni ekochopo higa 1. Koro asedhodho gi nyathina mokwongo adhodho for 2 years, nyathina mar ariyo adhodho for 1 year 7 months, to nyathina machogo pod adhodhe sani. Ang'o miyo ni amo kamano nikech thothne Irene ng'eni ji wacho ni dweche 6 kati chako miye chiemo tini dhi kode nyime nyaka eri wacho ni higni 2 higa 1 gi nus moro ni bende wacho ni podi bodhi kode nyime. Ang'o miyo ni amo kamano? Koro gimomiyo adhi kamano en gimomiyo adhodho gi aming'a en nikech an asebedo ga ng'ama ohero sana nyithindo kata nasehero bedo gi familia to mana yudo nyithindo. Aparo ni thothne en one of the ways mana feel ka dhodho gi miya abedo achiel kuomgi, abedo close to them. Sama dhodho nyathina ang'iyo wang'e, atugo kode, be dhodho nyathina be miyo I feel like ni en close koda nikech be kaka wang'iyo sani piny ringo piyo piyo, nyithindo dongo, inyuole kawuono kiny ni nyathi osechopo higa 1. Koro mano be one of the ways mamiya at least abedo but nyathina nikech an gi joma ng'ama konya rito nyithindo sama onge. Koro iyudo ka time mang'eny okawo gi nyathi. Koro sama en gi nyathi, sama an mana gi nyathino en time man dhodho nyathina kata time seche ma yudo thuolo man ne ot. Koro dhodho nyathina be omiyo obedo one of the bonding times. Anya wacho ni gima encourage dhodho nyathina en bonding. Achiel mar ariyo en nikech sama dhodho nyathina awinjo ka an be samoro ing'eni samoro kaka ng'ama miyo inya bedo gi stress, inya kata wuok tich samoro wiyi bari, samoro ok iwinj maber, to sami dhodho nyathicha awinjo ka nitie relief, awinjo ka nyathina nitie maber, stress wuok, awinjo ka I feel good, ineno.
Koro mano be one of the ways ma aringo ga pio kata ka wuok atemo mondo aring pi adhi ane wang' nyathina sama dhodhe no atug kode awerne matin mondo en bong'e duonda ong'e ni ma min gi mondo kik alale pache. Kamano. Ero kamano. Nitiere jomoko ma bende wacho ni nyathi kidhodho kinde mathoth, nitie mine moko ma bende wacho ni dendgi lal, gidhero, gintiere koda luor mopogore opogore ma bende giketo. Tini wacho ni time gi higni 2. Onge pogruok moro amora manobedo e dendi kata ngimani? Pogruok nitiere, adieri makende en ni gi nyathina mokwongo an gi jowuoyi 2, nyathina mokwongo gi mar 2 gin jowuoyi, koro mar 3 e nyako. Pogruok nobedo kind nyathina mokwongo gi mar 2. During that time manadhodho nyathina naneno ka adhero, denda ne rumo, apano ni attributes moko be mane donjo kanyo nikech samoro en gi stress, ing'eyo ka en miyo matin nikech nyathina mokwongo anyuolo kan gi higni 22. Ineno ka at that young age nitie mine madwaro ga ni gi move fast with career gik makamano, koro yudo ka samoro yudo stress, koro ing'e ni such factors bedo be attribute kata ka dendi dongo kata ka dendi dok piny. Ka in environment maber tidhodho nyathini maber, in gi support system maber, joma konyi maber, ing'e ni dhodho nyathi tionge stress. Koro aparo ni lokruok aseneno. Koro bang' nyuolo nyathina mar 2 ema koro aketo chunya thuolo, awacho ni koro we a concentrate awe stress mang'eny. Koro kanye mane lokruok ka denda ochako duogo, but mana dhodho nyathina mokwongo cha during that denda to norumo, but e nyathina mar 2 gi mar 3 aneno ka sani denda ber nikech aparo ni aonge stress mang'eny, ang'iyo nyithindo and I'm Ero kamano Irene. Ewi mago te iwacho ni nyaka ibed gi environment maber, nyaka ibed gi support. To support ni kawago kodi mbaka toke kanyo, iwacho ni support maduong' iyudo kuom jaodi nikech ing'e ni gie kinde machalo koda ma. Iwacho ni male involvement, chuo bende obed machiegni koda min utegi madhodho nyithindo, obed machiegni koda nyithigi madhoth, mendi bende konyo e weche mag bonding go. Support mar jaodi osebedo nade? Support mar jaoda osebedo maduong' chakre nyathina mokwongo, actually okata e dhoth kende. Jaoda osemiya support chakre no winji ni kowinjo ga ni an gi ich kanyo kuma support chakoga. O ensure ni an gi safe pregnancy, o ensure ni during that time stress manya yudi manya miyo bogo nyathi kata gik makamago ok ng'eny. Koro ineno ka jaoda be kao much of this pressure. Koro miya abedo e environment man thuolo, an kata kadwa chiemo, ing'e ni sama en gich be chiemo mang'eny. Babe sami dhodho nyathi, ing'e ni be nyaki misiki modh pi, chiemo ni dresa kasa, onego bede stress free mind. Koro jaoda osebedo ng'ama jiwa ahinya, kata koneno ka gimoro chanda to ng'isa ni calm down, anya timo mae, anya konyi kae gi kacha. Male involvement kaki wacho is very important nikech yudo ka mae bedo nyaka seche mitero kata nyithindo clinic. Ing'e ni sama ng'ama miyo dhodho nyathi onego bedi hand in hand gi clinic nikech sami tere clinic ing'isi ni nyathini ochopo weight kama, sani otimo maber kata sani otimo marach, kama kako chiemo mondo increase kata boost milk, ineno. Koro such factors jaoda osebedo ng'ama osetera clinic mar nyithinda te, nyaka sani pod wadhi clinic, koonge to at least I'd rather miss that clinic date but wabook chieng' ma entiere mondo wadhi. Me osemiyo abedo kata gi good relationship gi joma adhi e clinic nikech an ng'ama maintain one clinic, one hospital for that whole period. Koro male involvement is very important. Oko samoro ing'eyo ni nitie kata joma onge machiegni, but samoro ka jaodio step up to kelo kata wawach ni ng'ama konyi bet gi nyithinde ot, ing'e ni mano konyi kumoro nikech okitim gik moko samoro wawach ni luoko sende, ang'o gik mang'eny go. Koro mi yudo time maber ma inya chiemo, dendi relax, golo the milk that is needed, mondi bed manage dhodho nyathi. Koro male involvement is very important. Ok mane dhoth kende, nyaka follow up tero nyathi clinic nikech nitie gik madhi hand in hand. Ok inya dhodho nyathi to ok idhi e laktar mondo ing'e ni nyathini dongo nade, dhi nade, mondo gi advice ni chiemo monego icham mondo omi better milk production.
Irene, magi duto te nitiere weche mag tich ahinya mine ma bende tiyo kata mine matimo ohala iwacho ni gionge lwasi maber ma ginyalo dhodho nyathi samoro ni oweyo nyathi e ot koro miyo ochako miye chak machielo moken chathuno. In kitiyo ere kaka ni balance niketo gik moko ariyo gi ratil dhodho nyathi to tiyo bitiyo. Adier koro sani piny ose dhi ahinya ntie technologies makonyo mine mondo at least kata ka in mabor inya manage weyo matin ne nyathi mondo oyud chak ne mar pile ka pile. Kan one of the things must invest in kaka breast pumps I make sure ni agolo chak a pump chak tawe kate freezer koro sama onge amiyo instructions kaka inya tigi chagni mai itiyo karango kamano koro ntie gik mose konya kaka breast pumping then also ntie derema kaka nan gi nyathina marariyo during that time mana breastfeed nyathina marariyo kaka mana nyuol natiyo and na yudo such a environment mano oyie mondo samoro anya kata tingo nyathi kata nikech nadak machiegni gi office ni no yie na jatenda odhe kata 1 hour tu adho that mango nikech ntie kaka oinge ni tiji be nyaki plan ntie joma tije go kie but bedo gi process matimo mago is very important at least me time no koro those factors no konya hinya sama natiyo samoro no yena kata lunch break anya ringo ot tane no nyathi kata 1 hour 30 minutes during lunch break taduogo gimano konya hinya en kaka breast pumping ensuring ni at least angi supply enough mo machualo nyathi nyaka sama duogi koro en mana hygiene mangiso jomarito nyathi ni maintain hygiene nyakutim kama nyakuhandle chak kama nikech instructions today very important nikech ki pump to omi nyathi ni chak koke kore mano begni koro nyamiyo nyathi kata we chak kata kelo other factors yes. To koro ka watieko magi duto te en chiemo makare chiemo mabende jiwo mondo chako wuogi kata chako medre maber mano bende nyaka ng'i in nitiyo gi mage chiemo mage mabende inyalo wacho ni nokonyi e thuolo ni. Anya wacho ni chiembe ga ose fluctuate an gi nyithindo adek ineno ka nyathina mokwongo nachamo obambo nachamo mang'eny obambo pod achamo mang'eny ineno gigi opogore na asetiyo gi alot kienyeji ahinya ok anya koso mano I make sure ni achiemo maber kaka laktar wa advisor gik moko kaka nyuka make sure ni amadho nyuka amadho chak kong'isa ni koro we chak we madho majan sani koro madh cha koko benda timo mano kong'isa ni intake ni odok piny mar gima kama nikech samoro kituo timi advices go koro mago be osekonya ahinya koro such things jonego bed oket first hand mondo omi nyithindo odonga kare. Ero kamana ahinya wachni mogik ma koro ka watieko kijiwo godo mine moko. Ahinya nya jiwo mine ni kik iwinj marach ni dhodho nyathi kata nyathini nigi 1 year 6 months mano decision ni onge right way mar parenting en in kaka ng'ama mama gimineno ni berne nyathini samoro ing'e ni gik mang'eny sani nitie piny inya neno ni adhodho nyathina mbele ji koro ji nena nade pod atin kata ni pod aduong koro ji nena ni adhoth do what is right for you ensure ni chiemo maber ensure ni ng'ini chiemo maber ng'ini ne space maber support system ni ahinya obed support system ma jiwi jaodi nyithindi kata mama kata baba ensure ni ne system ma osiepegi sama okidhi maber ting'iso osiepni bikonya kama nanindo 1 hour bikonya to just 1 hour koro nyaka ibed gi support system maber ka ng'ama miyo matin ng'ama miyo ma en mama mar nyathi matin ensure ni support system ni ahinya en system manya konyi whether en nyathini whether en gigo ng'eny koro nyaka ing'ini kin maber nyathini to dhi bedo maber you have to take care of yourself koki take care of nyathini kokin maber nyathini okang ne bed maber koro it's about you take care of yourself
to idhie nyithindo sama ng'eny joma mine matindo kaka anawach ni we are no hero will ni an be apodan nyako. Koro those are factors nyaki keti nikech gini biro gi self esteem also nikech ineno kan ng'ama miyo ineno aspect mar dhodho. Koro nyako ket dhoth maber be ng'i gima tiyoni gimotiyona ok nya tiyoni nikech samoro idhi safar mang'eny samoro tich tek matin. Koro nyaki ng'i gima nya tiyoni manya miyi thuolo minya dhodho go nyathi maber titigo maber. To mogik kanya wacho ni joma dhodho nyithindo ahinya teruru nyithindo clinic mondo gibed gi omiu whole nurturing onego mondo wa advice ni kata kidhodho nyathini ni underweight gi sani onego chop kama koro nyisi gima onego cham mondo I boost mano. Erokamano ahinya maduong' mano kanyero Irene Olwandi mabende watwak godo kawuono ni miyono mabende wacho ni nyithinde osedhodho kuom maloyo higa achiel kendo pod obiro dhi nyime komiyo wuoth mare. Wago erokamano maduong' kobende wageno ni ibende inyalo yudo mijing'o kaluwore koda mbaka ma Irene Olwandi ogoyo kodwa. Wadhi e yueyo pod waduogo gi weche manyien mamoko. I resigned from work about 2 years ago, so I'm running a shop, doing different items, the cereals. Once I deposit to my account, take 10% to Subukia Shrine. From there, now I'm going to boost my business. Possibly after 3-4 months, you come and visit me in Machakos, you'll see some difference. Bonuses nazo ni no. Kwanzia 12, 13 and 14 correct predictions. Unacheza na 99 bob tu. Chukua simu yako, ingia www.shabiki.com. Fungua jackpots, click on super jackpots. Chambua game zako safi, review bit slip yako, ukiona iko sawa, place bet. Alafu sasa unategea games zichezwe. Shabiki super jackpot, ni time yako. Mina dai wote twenda hivi to bet. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Chakre kinde mosekalo nyaka e chuny ngima ma pile ka pile. Tiprosa dawa iwacho neria marach kendi dwa hewe kendi riambo moingo dawi. Wuoth kodwa sama wanono sigendni mabeyo